Ken kara Kalonzo Musyoka nyalo konyo nikech aneno ka sani giwuotho kanyakla gi jatend DAP Eugene Wamalwa. To kata ka opposition Victor, ing'eni wadong' gigni adek to yiero. Ing'eni nyoro ng'wech ma nyoringo cha, nyoringo ka geche madongo ka te, igo fuel gi sirikal miya rita kwe. Gimoro amora nochiewo to wacho ni kawuono odhi lemo Kirinyaga. Kiny ochiewo wacho ni odhi lemo Murang'a nikech kuondege manowirore. To higni adek ma igo fuel kendi, wabro ng'iyo, en gima wanyalo kete wang'wa. Ja siasa achiel kende mosebedo relevant kata enoko to pod oteku mare iwinjo. Apani ung'e ja siasa no. Ka odhi ka ji dhi nyalo higni adek mo ofuel mitokni kendo jomoko maluwore ka nikech joma luoro go nitie moko ma bende nyaka igone gi fuel. Konya dhi kamano higni adek to bende wabudhi neno. To gimoko ng'eyo maduong' mogik kata ma jopiny onego ng'e ni impeachment cha tiende ni en ok onyal bede ka ok otemo ma do overturn ma do loko impeachment cha to en ok onyal bedo e ballot. Ok onyal bedo e ballot moro amora kata mar MCA ma Madhira. Koro chuno ni nyaka odhi o support ng'ato. Matiende ni koro kanyo kodhi to koro en mana MOU ma bende ji ok winji, ji ok hona kosechopo ng'ambo machielo chande. Koro kobro nyalo mo okawo jogi notero kamoro moken. Jopiny bende ng'eni dwa mani Victor ine mwadhi kodi onge ni asero ne oduor. Gidwari ni iwuon. Wabro ng'iyane kaka dhi. Higni adek anta neno ni ng'eny mar bedo opposition. Nitiere ogende ni mose